Apisas adek motenore gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odadho gi apisas mag okwach kich kaluwore gi ng'anyo mar rowere mag Gen Z mosebedo kibago pacho kaendi. Apisas go oting'o jaod bura ma Nyeri Town miluongo ni Ngujiri Wambugu, jaod bura ma Embakasi West machon George Theuri kod jating dai mar Gachagua Munene Mumbi. Ji adekgo kaachiel gi jood bura ariyo mamoko osendiko dhogi kendo gisingo margi mar konyo e nonro mar keto ayanga sir ne ng'anyo mar rowere mosekelo tho mar ji 60 kod hinyruok ne oganda mamoko. Magi timore e kinde ma jogo ma oteno Gachagua to osekwedo ripode matudogi kod ng'anyo makamano. An impeachment motion is being considered against the deputy president. I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain, and it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on.